pur niang e gwenge mag Sony. Koro sei diwach nango kotendre kod wach makamano. Erokamano Sharon. Anyalo wacho ni Evans ok apar ni wach adiera nikech an ok abor gi Sony kendo ang'eyo gik matimore Sony. Sama wuoyo kodi ni Sony achiel kuom kambe ma okoso niang to gikoso niang ni gihero. Mokwongo ne gikoso niang nikech ka Transmara kod sukari nobedo bech niang mochopo 5,500 to gine pod Sony chulo 4,584. Nochuno Sony kendgi giwegi circular mane managing director oro man go ka koro medo bei mochopo 5,500. Sama wuoyo kodi ni kidhi e area ma Sony ng'eny niang ma Sony sani kawo gi niang ma piny Masai. Piny Masai man gi large scales and gima nitiere ma mwadwa winjore gi Evans en niya zoning achiel kuom gino manodwa hinyo japur nikech Sony kanyo kapok ne kambe mamoko gi obiro ni nyayudo ka Sharon niang ne chopo dweche 50 kapok obete. Tieni zoning tiene niya udinni ma ene manyako kawe onge ng'ama nyalo kawe. Te chik mane waketo ne waloso gimiluongo ni contractual. Tiende ni itimo contract e kindi gi kambi ma Sony ni kochopo kawo niangino e dweche 17 nyaka 24 to kokadho dweche 24 machopo dweche 30 tieni japur ne hinyore. Omiyo nyalo wacho ni zoning is not the solution. Gima duong' mogik en ni niang mang'eny mantie area ma Sony nokopur kod Sony Sugar Company. Niang mar Sony Sugar Company en niang Sony nuclear to kod matin mano contract. Ng'eny niang kata miwacho ni jo sukari kawo kata madhi nikech jo sukari kawo niang manoko bedo contracted. To nikech ionge